Marwa George Juma. Juma kinyalo muna winja hamusi ni misawa Valentine chal na de county ma Migori. Erokamano chiwo maber Valentine angino no dhi maber kata kamano asebedo kawuotho kane ka ji rwako nini marakwaro kang'ene samoro gidhi Ash Wednesday kata kamano en ote maber kata mor kaka wantie gwenge mag Awendo kama bende riwruogno ma ong'ere kaka Row Foundation bende koro chopo e kar dak ma nyithindo mong'ere kaka Grace and Hope Foundation. Gidwa mondo koro gibed kod nyasi mar Valentine kod nyithindogi mathoth gi onge minegi moko onge kod wuonegi mar yo mar nyiso hera margi. Kabedo ni koro watudo ng'eni to ang'o miyo gin kar mondo gidhi oko dhi ki johera gi oko gikaw thuolo machal koda mai mar biro ka mondo gibed kod nyithindogi mar nyiso heragi e odiechieng' ma kawuono bende koro idendo kaka Valentine. Adwani mondo koro achak kodi kichung' ka adwani kuongo iyangnwa nyingi to ikona ni ya kanye mokwongo kaporo pok apenji penj maluwe. Yes, nyinga Esther Karen Ochieng, an nyar Sakwa Kadera to an Miss County. Kasto an akonyo engineer Rolex gi weche mag dusruok. Koro kawuono wabiro kae ka Role Models Foundation mondo washare gi nyithindo giendi ber mar odiechieng' ma kawuono. Valentine thoth nidoga ka ng'ama kaka in kata an ng'ato dhi gi jahera ne oko. Ang'o miyudo ka okang' mar biro ka kama nyithindo gi odake? Mokwongo jogewa moko onge jok ma gin godo mar jo Valentine. Jomoko gin single, but at the same time the main issue ni nwadwaro ni mondo mi wabeda gi thuolo mar share gi nyithindo maonge godo odiochieng' mar hera. Nwadwaro ni mondo wakete gimoro ma different nikech ji dhi celebrate kocha lakini gin koro gionge jok ma gidwa ginene godo. Koro wamua ni mondo wawa join gi nikech at the end of the day pod wadhi bedo gi mor kaso wadhi miyo jok moko be mor. Ok ang'eyo ni sama nukawo okang' nitiere jode tikunu pogore ang'o miyo mana nyithindo gi moyiero to ang'o mukelo ne godiechieng' ma kawuono udwa nyiso hera wekit machalo nade? Koro nikech wan jo youth to wantiere gi jogewa moko be waseneno kose struggle gi weche mag gionge jonyuol gi gionge nyalo. Koro nwamua ni wakawo nyithindo komonde nikech gin jok madongo. Koro the moment ma idonje e pach nyathi katin oyudo hera no kotin odhi grow godo maber. Koro wachako gima ok wawach ni ok wabidhiyo ir jok madongo but in the future wabro timo mago eko mang'eny. Wakelo ne gik mang'eny, wakelo ne gi chiemo, wakelo ne gik ma ginyalo konyre godo mos. A lot of things ma jatendwa okonyowa be on the side. Kasto nwatimo some kind of little donations from people outside mane be okonyowa e ginene e solruok mondo mi wakel ne gigo. Katigo kodi Valentine ber gi ndhadhu kaka chon kaka ninene chon ano ka kata ka onge jomrwako nini marakwaro imbo ok irwako ber gi ndhadhu koso ochalo nade? Sani endi ok wanyalo wacho ni en gi ndhadhu ahinya but entiere godo but gimwang'e ni kata rwakruok marating black white gi red pod mach kar Valentines. Koro kidwa kete obvious nikech waneno ka gima kirwako marakwaro to in kienyeji matin. Koro wadwa bedo outstanding kidogo. Katigo koda wei nitie jomoko ma samoro kote Valentine kuchocho samoro gin e udi ofil noko hera Valentine dung'is ne mai mang'iso hera koso hero nego bedo odiechieng' kodiechieng'? Valentine en odiochieng' mar hera lakini ok omaanisha ni koro nyaka ng'ato ema mi hera. Inyalo amua ni koro ikelo hera no kuomi. Inyalo amua ni kawuono en chieng' Valentines koro we adhi oko mondo achiem kawuono maber. Ajionyesha hera ama idhi lima ng'ato kaka wan walimo nyithindogi. Itang'o ne gi en mana hera kumoro amora. Inyalo kata pidho yien, inyalo timo gimoro amora ma kelo ni akela mor matin. Si lazima ok en lazima ni mondo idhi adhiya ng'ato kelni flower manini. Mano ken. Erokamano atigo kodi adwani chori kama chieng' dak machuok. Adani chak ne gi nyingi kaka ng'ama ochung' kar dak ma nyithindo ni chori kama matin. Gima chal koda mae onyiso ang'o e kind hera be mae gima ne usebedo kutimo koso mae kile moko mutimo machal kamae? Okay, mokwongo nyinga iluongo ni Stephen Wabuko. An e director mar Grace and Hope Children's Home. Odiochieng' mar hera wasebedo kwatime kata kamano wasebedo kwatime kendwa. To kawuono wabedo gi mor ahinya kwayudo Row Foundation kobiro mondo mi obed kanyakla kod nyithindo maiye ka. Kinde un nyithindo mang'eny moko go nyithindo jonyuol gi moko onge wuone gi ok ang'e ne ere kaka unyiso hera mondo ging'e ni kata bende onge wuon onge min to nitie jok ma bende pod orito odak ka en gi mor e ngima. Ang'o motimo nyithindo gi? Okay, kuom odiochieng' machalo kaka magi wajakelo ga gik moko mich moko wang'iewo mondo wami nyithindo gi mondo ging'e ni kata obedo ni gionge gi jonyuol gi to nitie jomoko ma pod ohero gi bende kuonde mamoko. Koro wanyiewo negi gik moko mich moko mondo mi gibed go kendo gibed mamor. Katiko kodi Valentine en ji rwakore
ji ka in ka ok ang'eyo ni pod en gi ndhadhu kaka chon kose odiochieng' moro amora. Yes, pod en gi ndhadhu kaka chon. En mana ni odiochieng' ma kawuono wakete ma e yo makende. Emomiyo kawuono warwakre e rwakruok machalo kama. Erokamano kuom paro machal koda mano. Kinyalo winjo wakaw pachi ng'a mogik, aneno ka irwako nanga marakwaro to bi ka pinyni to king'iyo ka odiochieng' ma kawuono be pod en gi ndhadhu. Aneno ka sani ok ane ka ji orwake kaka chon, ok ane lumono kwere ka. Be pod warwake kaka oganda. Erokamano, aparo ni pod en gi ndhadhu emomiyo wanyalo nyiero, emomiyo wanyalo biro ka mondo watim nyasi ni gi nyithindo kata gi jok madongo. Omiyo wanyalo wacho ni ma en aena ndhadhu mopogore gi ndhadhu mar ng'at machielo nikech yore mwatime mopogore to ndhadhu to achiel. Ang'o miyo ni ikawo okang' kata ukawo okang' mana mar biro ka to ok idhi oko gi johera gi nyithindi? Gimomiyo watimo kama en nikech an kaka owuon abedo gi nyithinda pile kendo kata mana jaherana ma min oda e thuolo mang'eny wan kode. To kwarango wago picha wayudo ni nyithindo mochano maonge jok ma konygi kata kaka gikonyre. Gin bende sama koro ji timo hera to gidong' kendgi. Omiyo mana wacho kaachiel gi jok mwakonyore godo wayud thuolo mondo mi waser nyithindo maonge kaka jok manyisgi hera ni pile onge. Omiyo odiochieng' mwadhi ali hera ni ber ka gin bende wanyisogi ni pod gintie kendo pod ohergi kata obedo ni samoro piny tek kodgi kamano. Ma emomiyo kaka an Rolex kendo patron mar Raw Foundation nawacho ni nyaka wachokre kodgi mondo mi wanyisgi hera. Wanyalo chiemo kanyakla, wanyalo goye mbaka, wanyalo jiwogi nikech samoro wan bende e tiswa wadongo kwasandore kata ne wan gi jonyuol kamano. Omiyo hera ni wan bende nwakose to sani ka koro wanyalo yudo yo mwanyiso godo ng'ato hera nyaka wabedie kanyakla machalo kama. Erokamano atieko. Erokamano kinyalo winjo mago jogo bende nyaka sano chopo mar nyiso hera margi kod nyithindo modak kar nyithindo kata Children's Home makae ma iluongo ni Grace and Hope Foundation. Ka bende ote modong' bende koro nyiso kanyo en ni odiochieng' mar Valentine ok nyis ni en nyaka inyiew maua moro marakwaro kidhigo kamoro. Tinyalo nyiso hera ni kata ne ng'at moro ma bende onge ng'ama nyisa hera kata odak e gire kata hera machal nade midhi nyis nyithindo ma nyaka sani koro osebet chien ka dwaro rito mondo koro ing'e odiochieng' machal koda mae koro giyange nade kata Erokamano ahinya George, joma winjo yo makare en mana ni mbui ma kamano ng'ikre mana ka koro watieko